Machiegni, sirikal koro chano uso atamalo 15 mag mwandu mage kata shares ma gin godo e kambi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom Group Limited e nengo maromo silings bilion 244.5. Okang' ma kamano dhi weyo sirikal kod atamalo 20 kende mag shares mage kata kanyo mage e kambino mar Safaricom kowuok e atamalo 35. Okang' ma bende chal ka gima koro osechako nyuolo liet ma thuolo machuok mokalo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro owuok oko ka kone sirikal nyaka koro manye yore moko ma ginyalo yudo godo omenda ma gidwaro tiyo godo e chenro mopogore opogore mag dongruok. Ndindi Nyoro wacho ni ok obi bwok kata oganda jo Kenya kik bed kod bwok ka sirikal biro chako uso shares mage e kambe moko mamoko kaka e bad migawono mar teko ka okoni sirikal pod ok oketo ikruok makare mar neno ni chenro ma gin godo mag dongruok ota e lwasi makare maonge mindni kod chenro mopogore opogore kaka magisekawo mar uso shares magego. You can be sure before elections, they'll have sold the other stake, some of it. Some of it they'll actually sell to NSSF. Because you don't need to have been inside government for you to learn how the government is thinking. The government is lazy to grow the economy. Because when you grow the economy, it is when you get revenues to support the growth of infrastructure. And since there is no growth in the economy, so we are now looking for shortcuts. And I can tell you for sure, this is just the beginning. They'll divest even from the other stake. Because no one wants to bother. Hakuna mtu anataka kuchoka kufikiria. Naona Safaricom iko pesa uza. You now hear about selling a stake in KCB, where the government has around 19%. Very soon you'll also hear the energy sector. And that's not even the problem. The problem is that we are selling these assets for a song. There is no way the government can purport to sell Safaricom at a valuation of less than 2.5 trillion, other than if there is self-interest or incompetence on the side of government. E seche gogo bende Ndindi Nyoro seyo sirikal kod pa, kaluwore kod paro ma gin godo mar biro juogo jogo mabiro tiyo kod apaya maduong' michano ger mar Mau Rironi ma okoni oganda jo Kenya chulo osuru maonge kaka inyalo kendo chak bi juog-gi omenda ka gitiyo kod apaya ma kamano. Kuom mano Ndindi Nyoro dwaro mondo mi sirikal olok pache kaluwore kod chenro ma gin godo ka okoni nyaka sani oganda jo Kenya tiyo kod apeyni madongo mathoth e pacho kaendi ma ok gichulo omenda moro amora maonge kaka opayano manyien koro ibiro dwar mondo mi ojuog-gie. Now that we have another source of the sale of Safaricom stake, why can't the government invest some of this money into a road, and especially Nairobi Mau Summit Road? Why? That a Kenyan in the western part of this country, from Nakuru all the way, who pays pay, who pays VAT, who pays fuel levy, again is made by government to build their own road. Because paying toll is basically government abdicating its job to provide public goods and telling Kenyans, tumewaletea hawa watu, mujisort mujenge nao barabara. That's basically what the government has done in that road. That the people from Nakuru all the way deserve, like any other Kenyan, to use that road for free without tolling.